Antingeni tinde mna atemo ng'iyo mna maber. Yes. Nikech kuma pinyo chope ni. Kiketo ni dwa keto pachie marach. To bende okaparia kibro sudo. Tapani maber ni koth chwe. Aneno ka kenda winjo ka ji mang'eny wacho ni gisedok e puothe. Joma nyo puro komo sani. Joma no kuongo kasore bende wacho ni gikodhi gichiegni chako doyo. So en gima ber. Kech kamo chope ngima ni VOJ pur ber. Pur ber. Pur no. Gir puodho ok riambi. Nya winjo ka gavana ma Migori wacho. Ni kata mna weche shagi. Ka in godombi moro nyanus gunia. Tiuse. Yes. Toromo ni mna chulo sha. Koro ng'isi ni puodho ber. Ka in gi gwendi moko adek. Kata thuon dala kikawi wuok idhi godo chiro. Tinyalo yude gimoro michulo godo weche mag shagi. So gik muchomo yor koka puodho. Ber. Erokamano. Erokamano ahinya. James Rabala Kwasi